Kamara moro maintiere janeno mar Lolwe TV arwakini machiegni Chenro en Twak Rowere ma en chenro mabende watwak kod rowere mopogore opogore weche go eko ahinya mag dongruoge mabende gitimo e ngimagi, weche go eko mag music industry, wawuoyo weche go eko mag siasa, wawuoyo weche go eko mag ohala, pur, kanyakla kod mamoko mabende rowere nyalo jiwo godo rowere wetege e chenro ma kamaendi. Ka odiochieng' ma kawuono an kod rawera manyako mabende wadwa twak godo ewi wach mar gospel industry kod kaka rowere tiyo e industry nieri mar konyo ngimagi kendo loko kata ka ngima rowere mamoko. Gi lak seche gieki aweyo ne thuolo mondo wachnwa nyinge kuma oaye gi gigo eko mabende otimo kaeto bang'e wachako twak achiel ewi wach maduong' mabende okele e studio marwa odiochieng' ma kawuono. Arwakini machiegni nyalo wacho ne joneno nyingi kumiae gigo eko mabende timo gi lak seche gieki machiegni. Erokamano. Abe ka adochope nyinga iluonga ni Josephoine Msungu Mahosa. Mano e nyinga, Mahosa no en nying wuonwa, to Josephoine no en nyinga manomiya. Koro gie sani tawuok e dala ma Dandora, ta anya Butere, kuma nyuola en Butere, kamoro skul moro iluongo ni Msesa Primary School, to gie sani tadak Dandora, Dandora phase 2, kanye kuma ntiere, to kanye kuma loke ohala mar mandas, kanye kuma loke tadak kanyendo. Erokamano janeno mar Lolwe TV, mana kaka osewacho an kod rawera Josephoine Msungu mabende wacho ni en nyar Butere, otimo business matindo tindo e boma ma Nairobi kar dak ma Dandora, kaeto bende en gospel artist, owero wende go eko mag Nyasaye ma wan godo e studio odiochieng' ma kawuono e Lopoli no yudo. An iluonga ni Loreen Manyala, arwakini machiegni kendo. Machiegni ahinya Josephoine Msungu, mana kaka isewacho ni in nyar Butere to mabende wero wende go eko mag gospel e boma nieri ma Nairobi kata Kenya mangima. Ok ang'eyo ni to ang'o momiyo ni neno ni iwer wende mag gospel to nichako wero wende gi karang'o? Erokamano kendo. An bende kana chako wero werni ne ane wichonga kalamo Nyasaye. Kana lamo Nyasaye to kana tieko lemo to Nyasaye omiya mana werno. Thoth ji wacho ni gileko, thoth ji samoro bet nitie joma paro, lakini an Nyasaye miya e wichonga. Kasetieko lemo magamin kachung' tachung' gi werno. Mondo mi Nyasaye miya werni ne en tem, nakale tembe mang'eny. Ochopo kuma koro aonge kata osiep achung' kenda kar kenda. Koro nakwa Nyasaye kendo alamo Nyasaye mang'eny. Kane ochopo odiochieng' ne en saa 12 kalemo katieko lamo Nyasaye to werno odonjona. Koro werno kaka nobiro tachako mana were kanyo. Kaka nawere be nokandike ga piny. Nawere awera ma werno dhi obet e wiya, koro nokandiko piny. Awere werno biro na en 2014 kan gi werno. Koro awera werno kendo 2015 Nyasaye ochako miya machielo. Koro ne an gi wendego but nokagolo nikech nakia kaka nyalo chako. Lakini kana asebiro Nairobi ka, kana adhi e kanisa, atemo nyiso jok church ni an gi wende madwa golo. Lakini nokaneno ka gishughulika koda, ne gin mabor koda. Erokamano ahinya, mana kaka isewacho ni wer biro ni abira. Mano en luong ma iwacho ni mano ero koro en luong ma Nyasaye luongo godo ng'ato mondo chak tine. Iwacho ni nyar Butere, matine ni nyar Waluya kata nyar Abandu kaka wawacho ga gi dholuo kama indi. Ok ang'eyo ni tang'o momiyo iwero wende gi gi dhok mane? Dholuya koso dholuo koso Kiswahili? Werni nobro na gi dho Kiswahili. Ma dholuo ok iwero? Dhabandu bo ok iwer godo. Erokamano ahinya. Ing'eyo ni kaka wawuoyo kod rowere, kinde mathoth rowere kalo e temptation mang'eny. Mana kaka nisewacho ni nisedong' kendi, nibedo tempted ma isedong' kendi
mabe samoro inyalo jachien nyalo ng'iewi ng'eni kisedonge ni jachien be nyalo ng'iewi maka ok Nyasaye mano pari no ero to dikoro ng'at ma bende samoro pore ok ang'eni gin temptation mage tinyalo nyiso rowere nang'o ni seche ma bedo gi temptation machal kamaindi to en okang' mane minyalo kawo nikech ing'eyo ni bende tek samoro chuny ng'ato ok onyalo mar rwako Nyasaye e sechego eko. Erokamano. Tem nyalo kwali kati ja Kristo kati ng'ama owar obedo ni pastor tem manyo jok man machiegni gi Nyasaye. Tinyalo bedo ni ilamo Nyasaye to tem biro mopogore opogore. Samoro tem biro ni e odi, samoro tem biro ni kuom osiepe. Iyudo ka koro nyako osiepe mane ni kodi machiegni oringi idong kendi. Kata kaponi ne odi, iyudo ka kata odni ok winjru kata gi wuon odi kata gi min odi. Koro kin pastor to kin machiegni gi Nyasaye, Nyasaye miyi rieko. Kata kin mama pastor kaman kin lamo Nyasaye, ikuongi ng'eyo ni ma en jachien, ma jachien madwa tema mondo yo makama mondo atim kama. To kiselamo Nyasaye wi wachno, Nyasaye gwedhi. Erokamano ahinya to ka wadhi nyime to bende an kod penjo ni to wer ma iwero gi eki iwero gi kaka ni itimo kod gi business koso magi eki to in gi message moro kata information moro ma bende idwa chiwo ne oganda kata ne rowere. Erokamano kadwa wacho wer ma wero ni awero mar puonj. Kata ka nitiere ng'ama nigi mosekale lit man godo no to kowinjo werno Nyasaye nyalo gwedhe. Kech en wer mar gweth, to en wer mar puonj. Ka in e chandruok to kiwinjo werno to iwinjo ka in machiegni gi Nyasaye. Ing'eni kata kuma intiere, ing'eni ok in kendi, in gi Nyasaye machiegni. Erokamano e kinde mathoth ka ng'ato kara youth kata kara wera odonje wechego eko mag Nyasaye tineno koyuda kwede mathoth kata mana gosiepege mosiepege ma rowere kaka en. Ok ang'eyo ni to in nitimo nang'o mondo ikala kwede makamagi eki ineno nikech ni ibe nineno akwede nineno akwede makamagi eki e kind osiepegi ginyalo wacho ni to koro Josephoine mabe ne wan goda wana ka endi ne watimo go mana gini to koro nyalo wacho nade ni koro sani endi Nyasaye oseyude kendo koro ware owere gi weche man watimo. En adier tembe to nitie. Inya kwedi gi jo kanisa gi, inya kwedi gi osiepe, inya kwedi gi jirende. Ng'ata nyalo kwedi. To mondo ing'e ni in but Nyasaye machiegni, nyaka ine akweda. Owete gi nyalo kwedi, anyuola ni inyalo dong kendi kaka na dong kenda. Lakini Nyasaye ne koda machiegni. Kana sika lamo Nyasaye maduoga ngiyudo duoko mar Nyasaye. Nyasaye ok nyal biro ni abira kuma intie ni an Nyasaye asebiro. Nyako tim ni gimoro manyiso ni entiere. E kaka nosetimo na momia werno kaka na dong kenda. Koro ng'ata mong'e ni en kende, osepege okwede, ng'ata okwede en kende. Nitiere chieng' mona romo gi nyako moro, kona ni odwa dhi dere nikech jonyuol no kwede, owetege okwede, odong kende osepege okwede. Na nyise ni kik itim kamano. Seche ma idong kendi kamano, ng'e ni Nyasaye ni kodi. Kendo Nyasaye ni kodi machiegni. In iwuon inyalo neno ni in kendi, but Nyasaye ni bathika. Nyasaye wuotho kodi. To nikech gimomiyo awacho ni Nyasaye ni kodi, dong iyweyo kendo iwuotho, omi teko. Debe ni Nyasaye bendo kwedi, dikor isetho. Lakini demo pod iwuotho, demo iyweyo, demo Nyasaye ni kodi. Dhigo chongi piny, ilam Nyasaye. Nyasaye dhi chungi. Erokamano ahinya gi kinde gi ing'eyo ni rowere kalo e temptation mana mang'eny. Inyalo nyisowa ni gin temptation kata iluongo nade tem mage ma bende rowere nyalo kalo ema koro ichopi kanyo ero makoro ni Nyasaye wuora in makoro aduogo iri. Gin abila tembe machal nade? Erokamano kendo. Tembe kadwa wacho kar tembe. Tembe to nitie mopogore opogore. Tembe nitie mopogore opogore ma kata in kiyudo to nyaka ibuogi kata kin ja Kristo kata kin jalemo ma iwarori. Lakini king'e Nyasaye maber kiromo gi temno ting'e maber ni mato tem mar jachien doge wichongi. Kiki slide, kiki dog chien. Kata in nyako ma pok odhi tedo, an gima dwaro nyise ni kiromo gi tem aina no, luong Nyasaye.
Kiluongo Nyasaye to Nyasaye dhi konyi, kik idok chien ama kik ing'i chien ni Nyasaye maluongo ni dak osegwedha ama Nyasaye maluongo ni dak osekonya ama Nyasaye malamo ni asetuora ka dak asechango. Jomoko nyalo wacho ni asetuora mang'eny, aselamo Nyasaye to Nyasaye ni poko changa. To asechandora marom chakre higa mokalo sani koro kata gin gigni 5 kata 4. Nyasaye ma ji lando ni pok aneno. Mano gweth ni pok ochopo. Sani gi dakika pok ochopo. Kochopo tibro neno. Janeno mar Lolwe TV, chenro en Twak Rowere, odiochieng' ma kawuono twak kod nyar Butere, Josephoine Msungu, nyar Butere mana kaka nosewacho, watwak kode ewi wache goeko mag industry ma entiere, mano ero gospel industry ma bende opako e Nyasaye kaka en rawera, wajiwo rowere, kaluwore, owacho ni kaluwore kod tembe ma bende nokalo e noneno ni mondo obede wi chonge, mondo many kuma Nyasaye nitiere to wacho nosekonye, koro temo jiwo rowere weche gieki, motenore kod temptation, kod kaka inyalo kalogi e odiochieng' makawuono. Wadhi matin kaito bang' aduoge telo mar ariyo mar chenro ni eri, kik idhi mabor. Chiegni kendo tielo mar ariyo, chenro en Twak Rowere, ka odiochieng' ma kawuono an kod nyadendi Josephoine Msungu, nyar Butere, ma bende nitiere industry noero mar gospel. Owero wende goeko ma bende Jiwo Rowere kanyakla kod oganda e pacho kaendi. To kaluwore ni chenro ni eri en ma Twak Rowere, watwak kod rowere ma bende kalo e tembe goeko mopogore opogore, kendo otemo jiwo rowere ni kata tem biro manade to nitiere jalno ero ma bende nyalo dok ire ma iyud konyruok kata obedo ni ikalo e tem manade. Machiegni kendo telo mar ariyo ma chenro ni eri, nyadendi Josephoine Msungu. Wadhi nyime mana kaka wasewacho gi e kinde ni eri, kaka un jogo eko mabende nitiere gospel industry, to ineno ka wan kod chiedh nade mar tuo mar coronavirus ma bende omako piny ngima koda ka piny Kenya. Un kaka jogo eko mabende pako nying Nyasaye, ang'o gini ma utimo mar konyo oganda e neno ni tuo ni eri wakonyo e geng'o landruok mare kata mana e kind oganda ma pacho kaendi? Erokamano. An gima dang' akony go dhano kata jo youth kuom tuo mar corona ni. Tuo ni nitie, ng'ato kik wuondi ni tuo onge. Tuo nitie to kidwa geng'e, gimokwongo first en lamo Nyasaye. Gimar ariyo, kaka ilandonwa pile ni isiki logo kendo isiki sanitizer. Kik wiyi wil, kata iwuok mana oko, kata iduogo mana e ot, tim kaka sirikal dwaro. To seche miwuotho, hakikisha ni irwako mask mana kaka gidwaro no. To kapo ni wacho ni tuo onge, iwuotho nono kamano, bro yudi. To gima poda wacho ni kik rit mondo watni moro kata nyathini moro kata ini wuon mondo ni inegi e dendi in kendi. Kik rit mano, nikech kirito neno gi e dendi biro hinyi. Kirito winjo ni watni moro kata wadu moro kata nyameru bende corona no mako, bro hinyi, nikech already ibo bedo kiselalo owadu kata nyameru. Koro kik rit mono gino inegi wang'i. Sikirito weche kaka sirikal wacho, ilogo, irwako mask. Kamana ahinya, gin pek mage kata challenges mage ma bende iseneno kaka jalno ero mag gospel artist ma wero wende goeko mag pako Nyasaye? Gin pek mage ma ikaloe nikech wacho ni ichako wero ka in e rawera? No, achako wer ayudo 2014 no kagolo. Wer koka achako agolo this year. Kaka nayudo wer ne 2014. To wendego nan go lakini no kang'e kaka anya timo mondo mi achope studio. Lakini kane azidi lamo Nyasaye, Nyasaye no yawo wang'a moora e studio moro ni Laksama. Iluonge ni VM studio. Kana chako wuotho akia kuma dhiye but adhi machopo e studio mar VM studio. Studio ne mokonya, temo ka ting'a malo,
otimona gimoro amora manbe won studio niluongo ni Steven Ngei ene mose dach koda tene mose mako lweta. Gin pek mage ma bende isebedo ka ineno nyaka ne ichak wer higa mar 2014? Pek nitie. Pek nitiere to nikech challenge nitiere kisebedo msani, kisebedo jawer ni koro idwa tiyo ne Nyasaye, tichuori ni idwa tiyo ne Nyasaye, challenge nitie. Inyalo chopo seche midwa dhi e studio, oluongo go ni simi bi e studio, tidwaro pesa makama, ido ka pesa onge. Inyalo bedo ni idwa timo gima kama, ma ja studio seiko ni gimoro amora, kata kaka na biro interview ni. Ido ka pesa odhi molal. Ionge gi mbele, ionge gi gimi nyalo timo. Lakini dok mane wichongi, kiseneno challenges ainago, kin msani, ijawer wende Nyasaye, ijapako Nyasaye kata in msani mora mora. Dog luong Nyasaye nikech Nyasaye luongo gi ng'ata ng'ata. Ok ochuno ni nyaka iwer ne Nyasaye kiluong nyinge. Luongo Nyasaye to Nyasaye dhi yaw ni yore gite. Ma challenges go mondo iyudo ka gikalo. Kamana en gin ber mage ma bende iseneno kaka jano ma pako wero wende mag Nyasaye, gin ber mage chakre 2014 en mano. Erokamano kadwa wuoyo wi ber, nyaka nachak pako Nyasaye, aseneno berne. Gimokwongo ber ma aseneno kuom Nyasaye, orita. Kendo miya ngima mok anyal nyiewo. Nikech idebe ni nyiewo ngima no gi pesa, an dok anyalo. Mane gimokwongo madwa duoko ne Nyasaye erokamano, orita. Ber mar ariyo, Nyasaye ni oserita, kendo osedach koda e yore mora mora. Dhe malame, dhe maneno berne. Kaka medo lame, kaka neno berne. Koro an anyalo nyiso ng'ata ng'ata, olam Nyasaye. Kikone ni Nyasaye owite, wala kikone ni Nyasaye onge kode. Olam Nyasaye, dhe mogo chonge piny, dhe mobo neno ber Nyasaye. Kech Nyasaye bende wacho ni kik rit mondo, kik bede ot, ni ilamo Nyasaye tibete on Nyasaye miya chiemo, Nyasaye ok bi miyi chiemo kanyo. To Nyasaye ok bi miyi ber kanyo. Nyaka ilame titimri nade? Iwuok oko. Seche miwuok oko to Nyasaye idhi neno ber Nyasaye gi oko kocha. Erokamano ahinya. En paro mane maliw kata advice ma bende nyalo miyo rowere ma bende ing'eyo ni kalo maybe temptation gi kalo e tem mopogore opogore. Sani endi nyaka ne korona muochi tije olal, rowere mathoth ni e miere onge tije. Kasto bende nitiere gik moko ma temptation mathoth ma bende rowere kalo e gie lak seche gieki, kopogore kata kod onge mag tich man e pacho kar kaendi. Gin en advice mane ma bende nyalo miyo rawera kaka jalno ero ma bende rawera mawuoyo godo an advice manyalo nyiso youth wetega. Kanitiere ng'at man gi kipawa mora mora, kata ng'ama nyalo timo gimora mora, kik oluor. Kik odok chien. Otima gino nyalo konye. To kanitiere kipawa mora mora kata en mar wer, owuog oko kaka na wuok ni, to Nyasaye dhi telone. To ka onge kipawa, ang'e mabe ni onge ng'ama onge gi kipawa. Inyalo bedo gi kipawa mar tich, samoro tijno pok oyudore. Tineno ni ichandori. But med lamo Nyasaye, olama Nyasaye boyawo yore to weche gi dhi makare. Erokamano ahinya. Gin isegolo wende adi kata album adi nyaka nichak wer? Nyaka kaka nachako wer this year dwe mar adek, pok agolo wer moro, asegolo mana wer achiel no kende. Erokamano ahinya. Inyalo wacho ni to in kaka Josephoine, ng'ato madwa winjo wende gi gieki nyalo yudo gi nang'o? Inyalo yudori nang'o? I-perform kanye? Iyudo gi social media kuonde gi wayudo gi ke YouTube ka gintiere? Koro wendano kidwaro, idhi e YouTube, tiwacho imanyo nying mar Josephoine Msungu. Ka Msungu kanyo kindiko M kik ket U. Ndikan ka Josephoine Msungu. Kidonjo kanyo tidhi yude YouTube, kendo kiwinjo werno kendo Nyasaye dhi gwedhi.
Erokamano nyawach mogik ma bende nyalo wacho ne jopiny nikech aneno king'isa ni sechewa oserumo kar kaendi kendo wadwa weyo mana thuolo ne programs mamoko mondo odhiyo. Wach mogik minyalo wacho ne rowere mawuoyo go odiochieng' ma kawuono. Wach mogik manyalo nyiso rowere mantiere mondo anyalo medo jiwogi ajiwa ni gilam Nyasaye. Gilam Nyasaye mondo Nyasaye ogwedhgi. Nyasaye oritgi. Koro nagombo duoko ne jo lemba erokamano. Jo kanisa na ma Pentecostal Evangelist Ministry iyudore dala Mangomongo. Aduoko nigi erokamano kuom jiwo mag sejiwago. Kendo kamoso Pastor Alara, kanyakla moso Grace, Sarah, kaachiel gi Stephen Ngei. Aduoko nu erokamano. Janeno mar Lolwe TV Chenro en Twak Rowere ka odiochieng' ma kawuono watwak kod nyar butere Josephoine Msungu ma bende en gospel artist owero wende goeko mag Nyasaye. Mane watemo jiwore godo kendo watemo jiwo godo rowere gi kinde gi kochako to wacho ni en tem mano kaloe emomiyo nodok e wichonge manomiyo manyo wach ruoth kendo nomiyo warore kendo koro opako nyinge kaluwore kod kaka osekonye gi kinde nieri matuo mar COVID-19 rowere kalo achiedh nade mathoth moriwo kanyakla onge mag tije temptation mathoth ma bende rowere kalo gi seche gieki ma watemo jiwore godo kod Josephoine Msungu ewi weche gieki kowacho ni en gospel artist nyalo yude gweng'go mag Dandora kuma bende opako e Nyasaye. Jiwo rowere makare ni kata obedo ni tek to nitiere odiochieng' ma bende Nyasaye oseketo ni mani yudie gino ero ma bende idwaro. Lopoli no yudo ni luonga ni Loreen Manyala oriti uru masani.